Machiegni kendo nyako Ramogi ogai mar doho yango doho mar yalo weche mag Lwenje mag kit chwech e kaunti ma Kisumu bang' yawo doho makamano e kaunti ma Mombasa kod Siaya. E kindego bende ne oyango yo manyasani mar chwalo chenro mag doho e thurka. James Okoth nigi mathoth. Oganda mirocho ratichgi kokalo e lwenje mag kit chwech osebedo gi pek mar yudo ratichgi kalore gi chenro mar doho e kinde mokalo e pachoka. Obadho mosedolo chuny joma kedo ne ratich oganda. Ni jok mamanyo ratichgi ka gisebedo violated, especially in cases like SGBV, pango galaini kaka jite. Cases kauga, kau a long time kapoko otieki en pesa mang'eny dhi giduogo. Midhiero mar luoro, wich kuot kod dhok ma itiyogo e doho, kaachiel gi pek mar luwo buchego, kinde mathoth bago joma manyo ratichgi e doho. Kata kamano, sith mar doho moyangi ni yalo buche lwenje mag kit chwech koro igeno ni dhi kelo lokruok ni oganda duto. So kawuono, o launch gima iwawacho ni maeri koro is the third court mosebedo launch kaluwore gi Siaya to gima kwongo mane gi launch kane gintiere Mombasa. To waneno kaka gini bo konyo anybody, nikech ok owach ni en mar mine, anybody man gi cases mar sexual violence. Chike matayo chenro mag doho no nigi yo makende mabiro neno ni oganda moseyudo ratichgi oyudo thuolo mar chako loko ngimagi kendo arita margi orite yo makare. Ka keso rumo nitiere giminyalo lu bang'e, nikech kinyalo wacho ni police nyaka tim kama, hospital nyaka tim kama, ng'ato nyalo timo kama. Mano ng'iso ni protection mar survivor okru mana nikech gine court kanyo, to tok mano waneno gimoro wacho ni reparation kapodo nyalo konyore e tok mano. This specialized court forms part of our strategy to dismantle formal, informal, and systemic barriers that prevent victims of sexual and gender-based violence from accessing justice. Ogai mar doho bende nosingo mar gero doho e sub-county manyakach kod mano maseme kaka yo mar chwalo chenro mag doho machiegni gi jopiny kendo singo mar tiyo machiegni gi tend county ma Kisumu eneno ni singo no ochopo kare. We will continue working together, particularly in the area of getting land to be allocated and to develop physical infrastructure to house our courts in constituencies that do not have court stations already. We requested for land to build a court in Seme and also Nyakach. We want a court in Nyakach. We commit to continue strengthening our cooperation with the judiciary to ensure that service delivery remains our driving focus. And as members of the revolution family, your dream of setting up high courts in all counties are in sync. Duly launched. Koro igeno ni yalo buche motenore gi lwenje makit chwech biro dhi nyime mapiyo piyo e alworani ka bende jopiny biro yudo ratichgi e samo winjore. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano James Okoth.